Wayudo somo e jo Filipi 4 kare 28 mawacho niya, kik uluor wasiku to pile beduru gi chir, nikech mano biro nyisogi ni gin gi lal, to uno resu nikech Nyasaye wuon ema biro nyisogi kamano. Nyawodi Mary weri lonolwe weri lonolwe datele nyima weri lonolwe weri lonolwe ine mani luonga weri lonolwe weri lonolwe ine mani manya weri lonolwe weri lonolwe ine mani dwara weri lonolwe weri lonolwe awinjo kalwenyi kendo weri lonolwe weri lonolwe aneno kapinje kendo weri lonolwe weri lonolwe aneno jolwenyi kendo weri lonolwe weri lonolwe luongo wuoyi manyalo Yesu lonolwe weri lonolwe ine mani dwara weri lonolwe weri lonolwe datele nyima weri lonolwe weri lonolwe dayue piwanga weri lonolwe sajua weri lonolwe dakede nyima weri lonolwe Monduru weri lonolwe Ola weri lonolwe Binyo timo koko weri lonolwe Lunga weri lonolwe Tego to mendore weri lonolwe Iri weri lonolwe Aneno masiche iworo weri lonolwe Weri lonolwe Figo wodi Mary weri lonolwe weri lonolwe dapunyi mamalo weri lonolwe weri lonolwe duluga se choromo weri lonolwe Yeishung kod oganda ni wuod Nyasaye kaka director Dick Magero kod Pastor Ken Mudavadi ikonywa kedo lwenj Jehova Nyasaye. Pinyi goyo nduru weri lonolwe Urio weri lonolwe Dawuoyi podho weri lonolwe Ula weri lonolwe Niwolewe bache weri lonolwe Onya weri lonolwe Kata nyuolo dagi weri lonolwe Ula weri lonolwe Kata lwenyi kedo weri lonolwe Lwenyi lonolwe Achomo yona ya mwalo weri lonolwe Lwenyi lonolwe Adonjo madundu ndala weri lonolwe weri lonolwe Atego ikamwala weri lonolwe
Jodolo donjo eri lon malwe Gwenyi lon malwe Simboli modala eri lon malwe Gwenyi lon malwe Damundu kinyi eri lon malwe Eri lon malwe Namokala yora eri lon malwe Gwenyi lon malwe Paulo gisela kaneno lungo Mungo gifunde ya ora Nikonyo sila kayando lungo Gwenyi gifunde ya ora Gwenyi mamalo yeselona lo Gwenyi lona wa Nasa chibagiro ile lona lo Gwenyi lona lo Ipar jo tichini kaka Matthews Otieno Kod jakwath Ken Wuod Jabez Konjo gi kedo lwenjo Nyasaye